Mpesa Foundation oketo kogi winjruok kod Ten County ma Narok mar gero ute thieth matindo 5 ka chung od bura ma Narok South ka gedo mar ute thieth go biro mwonyo omenda maromo $339 koloso tok yango chenro mar Uzazi Salama kendo keto mise mar gero od thieth mageto konyo jok mamine mapek e gwenge ma Chepalungu machiegni kod bungu ma Mayu. Jaloso elo kambi ma Safaricom Michael Joseph olero ber mar chenrono kowacho ni en mar duoko erokamano ne customers mag Safaricom mawuok e alworano. I want to really appreciate what the Mpesa Foundation has done here in Narok County, and I want to assure Chairman Ogutu and my brother Michael Joseph that where this facility is situated is about 9 acres, and we will continue to build this health service here so that our people can benefit.